Oi murenya koronga juano dia machielo marwa kichendo maratiel en jumapili ka pargoda chiel dueno mara uchelnya koronga juano warwa kini machiegni ero kamano kumira Ramogi TV mondo nyisi mago mutucho kabenda menye matut koten record paro mano mar chik bende koro medo nyolo paro mupogoro pogore oganda jo Kenya pod geto ng'iyo ka bende piny owacho diketo wang'e kendo medo siro parono makoro medo sure pacho ka bende medo ng'ado osach jotije mathurka etok makawuono George Bati diketo Kenya eratil kan kanyo giwende ariyo kamotingo mulo junior madhi wuelo Kenya kwanza kata piny owacho kaito bende gidigomba kanyo gi okango junior bidhi wuelo kweth marazimio la umoja One Kenya Alliance gimedo keto piny Kenya ratil nyakoro mgajuang weche gi mago meda siambende koro toto gana jo Kenya medo yuago mana pek mar ngima ipacho kamed miyo wapachi ari adek ochano no kaminde wantere mbui kach nyalo miyo wapachi eneno ma ingo kata paro ma ingo kotende kod paro ni mar kitu koko kaka pile wachako kod thuond weche Komiti mar od bura marango weche omendo lieko ni nitie paro matimo lokruok ne paro mar chik mar omenda ma idhi chwale od bura tich ariyo. Poteza gik mang'eny karibu 3 million na kuna wengine wako na haja zao tofauti kutatiza watu kuchukua zile nafasi kuuzia watu wengine. Johala ichiro matoye kadak makibra county ma Nairobi wanolal bang mach wango mwandu gyotieno mapinyo rugo kawuono. Okinyagola Canada chunka kanuku ya yese kujojo kata maso uoka toka ukikagedeka onge kasa madhi rabura madhi mwana yalda madhi uoka chacha Jumatatu ko tuktuke county ma Kisumu ni koda chied nade kaluwore gi chik mano maloko kuonde magiluwo gi kuonde magichung'e chuny boma ma Kisumu ko chakore wuok tich. Machiegni kendo nyakora mgajuanga bethuolo mar miyo pachi kaka nase singo ni ariade ka ujano no kabinde wantiere mbui Ramogi TV wantiere Facebook live wantiere YouTube gi Twitter bende nyiswa pachi kotendre gi magi mwaikoni odhiambo makawu na wantiere kanyo gi Elizabeth Tieno malo kuna weche gi machiegni. Jalo jatan piny Kenya Rigathi Gachagua medo dhi mbele gi siro paro mar chik mano makoro medo suru kata geto medo sure pacho ka kowacho ni makende yo mibiro tiko godo chenro mag dongruok mosebedo kochung' kuom thuolo malache pacho ka. Gachagua medo kwajo piny mondo miyo sir paro mar chik no makoro medo kata geto ng'ado osach jotije mapacho kaka yor jolo moko kuom chenro mag dongruok e thurka koreo koda kamago magedo mag udi manego gi ogonyore. Bende omedo wacho ni piny owacho mana Kenya kwanza noyudo ka bengi mar piny Kenya otuo kama gino mowacho ni oseywayo gi e chopo kare moko kuom singo mane gimiyo oganda jo Kenya. Gachagua ne wuoyo dala jaod bura ma Imenti Kirima Mshine kama notimo limbe. Kibaki akitoa ushuru atuongee. Ruto president akisema tutoe ushuru mnapiga kelele. Nyinyi mnajua kwamba ushuru ikitolewa hapa maendeleo ambayo tutakuwa nayo kwa hii nchi ni maendeleo itaenda juu na hiyo ndio hamtaki. The only thing we must demand from this government without blinking. Na mimi nasema kama senator ya serikali ya Kenya kwanza that we shall never allow anybody after Kenyans have been taxed to misappropriate the resources of this country. Enough is enough. Hizo barabara mingi ilisimama inataka pesa. Pale unataka boreholes. Akina mama wale zaidi ya 70 years wanataka pesa yao mwisho wa mwezi. Hizi pesa lazima tutoe pahali fulani
na hatutaki kukopa deni. Emago motendre kod paro mar chik nyakurom Gajwang' atamalo 37 mar budget ma ichano som chieng' tich ang'wen juma manyien en mar chulo gope kamano en ranyisi mar osigo ma chulo gope ma sirikand Kenya Kwanza nitiere godo e budget ni ma okwongo. Naka jafwambo mar Wedeno Koth lero no pek mar chulo gope koro keto chenro mag dongruok kamarach mokalo ka bende choko mag osuru ma piny owacho geto pod nyalo bare kaluwore kod chal mar uchumi e kindeni. Karibuni. Kiro ma jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u biro wuok godo oko chieng' tich ang'wen. Budget ochan mar siling trilion 4 gi bilion 400. Siling trilion 1 gi bilion 500 ochan ne chulo chenro mag tayo piny owacho kaka chulo sara. Siling bilion 718 en mar timo chenro mag dongruok ka chulo jogo mosedhi yweyo mar bang' tich kaachiel kod chulo gope kata CFS dhi kawo siling trilion 1 gi bilion 800. Piny owacho mag counties bende okednegi thenge siling bilion 385 gi milion 400. Kama e budget mokwongo mar tend piny Kenya ma itayo kod duond bura mar Kenya Kwanza. Pek mag hola osemienjo kama chiegni atamalo 37 mag budget no dhi lal e chulo gope. Kenya oketo thenge siling trilion 1 gi bilion 625 mar chulo gope ma onego chule hik omenda machakore dwe mar 7 higani. Siling bilion 850 en mar duoko hola mane okaw, to siling bilion 775 en mana ma ichulo go nyinyo ma ojuoge wi gopego. Kamiti mar od bura ma ochung' ne budget ne ondiko e ripodgi mar budget ni chudo mag gope dhi medore kod atamalo 13.6, kama nyinyo ma ichulo ne gope ma okaw e bengi ma Thurka kende dhi medore kod siling bilion 90 gi milion 800. Nyinyo ma Kenya chule gope ma okaw kowuok e pinje maoko bende medore kod siling bilion 8 gi milion 400. Ka opim kod choko mar osuru ma igeno ni nyalo nyuolo siling trilion 2 gi bilion 500, ma tiende ni kuom siling 10 ka siling 10 ma KRA dhi choko kuom oganda, siling 6 gotongla 3 dhi chulo gope. Kamano koro weyo mana siling 2 kende chenro mag dongruok. Kamiti mar budget bende wacho ni kata choko ma kamano be nyalo bare nikech pek mar ochumi ma oganda kalo e sani. Thoth gopego bende ichulo kod dola mar Amerika ma osemedo bedo mapek ka opim kod siling mar Kenya, kama sani dola achiel mar Amerika en chiegni siling 140 mag siling mar Kenya. Kamano bende nyalo medo ne Kenya pek mar chulo gopego. Moko kuom yore ma piny owacho chano choko godo osuru kaka medo osuru e wi nengo modhi nyamburko, kawo atamalo 3 e wi osach jogo matiyo, kod medo osuru e wi moko kuom mwandu bende nyalo thiro yuto mag oganda mathir choko mag osuru ma piny owacho geto chulo go gope ma okete budget ma higani. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Kwa dhi mbele nyakurom Gajwang' podwa manyoni mago mabendo tucho odiochieng' ma kawuono wateri nyake kaunti ma Nairobi kama johala chiro matoi e kar chung' od bura ma Kibra e kaunti ma Nairobi kwano lal maduong' bang' mach muche chiro no chunyo tieno mane piny orugo kawuono. Ka jafwambo mar Judith Omoni lero no johala lero ne ywaruok mar wach lo osebedo ka chiro no kendo bura pod ntiere nyim doho e kin johala kaachiel kod jok moko makoni gintiere kod barupe moko mayango gi kaka weg lope machiro no. Kar saa 7 e chunyo tieno ma piny orugo do kawuono, mach ne omuoche chiro matoi manie kar chung' od bura ma Kibra e kaunti ma Nairobi. Ji ne ochiwo mar temo kar nyalogi mar neno ni majni mapoko yangi ne en ang'o madine kel orumo. E wang'o nyango ne oyudo ka mach oselandore e chiro no tema wang'o mwandu ma jakom mar chiro no yango ni hao bilion 1. Koa e chiemo, lewni, ute ne orumbore piny ka jo ohala odong' kod choko mabende kitgi ne olokore nikech mach maduong' no. Jo ohala odong' kod ywak ka gikoni okeno kang' mokwongo ma chiro no wang' ka ogiyie kendo kuom piny owacho kod arita makare ma gikoni gimiyo jo ohala mar chiro no. Apoteza gik mang'eny karibu 3 million nikech anachamo kamera law kata sani ose neg mach but kara pod liel nyaka sani. Kibendi ni gate ariyo madongo go pod giliel nyaka sani. Sani nyaka loan ma 300,000 poka chulo kata installment achiel.
to chako wang'. Makara gik meno modong' ka gima nie gionge. Ohala olal to the tune of approximately 1 billion. Your fire onego beni respond as fast as possible. To wago negi simu ka wachalo ng'ama wiyo wilore. But okagi respond in time. Johalago koni ywaruok osebede kindgi kod ji ma ok giyango makoni gin kod barupe mag loe e chirono gino magiparo ni ne omiyo wang' negi chiro. No, gin landlords maclaim ni kakargi, but gin absentee. We have never seen their faces. Kesi kokotini. Haujaonyesha ni vipi walipata title deeds. But wanasema land ni yao. Hii kesi imekaa kotini, tunaendelea kusukuma hii kesi. Imefika mahali tukaona ni vizuri, sababu mtu akikaa mahali, sheria Kenya inasema hivi, kama mtu amekaa mahali more than 10 years, hiyo sehemu ni yake. Jalup County Commissioner Makibra Gideon Ombogi mane ochopo e masirano ne oyango ji ma okoni ni kod barupe makmana ni oken kod adieri ni gine magikedo kod johalago. Kuna watu wako na title deeds kwa hili shamba lote. Hawa wafanya biashara wanaitwa two squatters. Na kuna wengine wako na haja zao tofauti. Haja ndogo ndogo za kutatiza watu, kuchukua zile nafasi, kuuzia watu wengine. Kwa hivyo ndio sababu nimewaambia kwamba kuna mambo ambayo hatuwezi kusema hapa. Johalagi okwayo nondo matute wijima ne ochako mach makamano kagikwayo tend county bende mondo chung choko osuru e kinde mapod gimanyo kaka ginyalo dok malo. Dongin gi polise mondo chunguza nwa macho chakore kanye to ng'ama en wuon kama macho chakore no to Masai marito kanyo no en ng'a to en kanyo sama mach chakore. But wakwayo ni county government owewa kik wachul osuru magiyuogo wa Tuesday kod Friday nyaka wachieng' moro wayud kaka wanyalo chung' gi tiendwa ke ohala. Okeno kang' mokwongo machiro matoi wang'. Apisa magarita kwe kodi nitiere weche mathoth makelo ywaruok ka ahinya to ewi weg lo. Makmana ni gitimo osingo ni okang' ni eki gichano timo nonro mar yango ni to gin jomage ma osebedo ka wang'o chiro ni matoi. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Kora mugen lal maleta hinya gi seche bende koro ochui mapacho ka medo marido na gona jo Kenya kendo wageno ne gibro yudo ratiro magi anjo nga bende koro wito mwandu gi gino bende koro wacho ni temre kinde ka kinde kwa dhi mbele nyakora mgajwang ywarruok medo tedore riwruok jodong luo kalore gi yiero mar ker ma ochan tim e giko dweni kweth motel nege gi jaduong Nyandiko Ngandi omako chung ni ok gibi ni bago yiero ni mar Nyandiko emagi yango kaka ker mar luo kendo mantiere kod oboke. Jafomaro Alia Beach no ochopo romo margi mano bagie kar bago romo mar Alaura Chonyo kendo miyowa sigana ni machal kodma. En bura magalamoro mane okelo kanyakla jodongo mag luo ke county sangwen makaluo bura mane obagie kar romo mar Laura Chonyo e kar chud bura makara Chonyo kama jodongo go ne wuok tung mosuo gi josiasa moko makoro chano yiero mar ker mar luo jodongo go ma otenore kor ka jaduong Nyandiko Ngade oramo ni jaduong Nyandiko e ker mar luo mano yier kalore kod chike mag luo kendo ginyal yie mondo kel ker machielo to jaduong Nyandiko Ngade pod ngima. Ne waluongo luo moa Siaya, luo moa Migori, luo moa Kisumo, gima Homa Bay. Wabede bura motele kod ker Nyandiko Ngade kendo weche mwawacho achiel ni wan kaka joluo wasiro ni onge ker mora mora, ker en Nyandiko Ngade. Wan kaka joluo wariwo lwedo sirikal mar William Ruto kendo wabiro dhi gone kura 2027 ni kopokonyo wasani to kura to ne okwagone. Jaduong Nyandiko mane loso bang' romo no ne oketo e lela oboke moro manyiso ni ne ker mar luo machiko puodho ka okoni okonyal yie kata nade mondo tim yiero e komno to pod ongima. Ka ker riega gudo galo to joluo no bedo piny negi yiera an Nyandiko mondo abed ker mar luo. Awuod luo omiyo ka noseyiera ker e higa 215 nyaka kawuono wachang'o mapod
omako piny luo ni podi wacho ni memba na mayando to Willis Opio Tony mageno jaduong' luo motegno ni wacho ni kero to to mano mawuoyo ni mokan nyani ko ng'ato to kendo adwaro ni joluo mondo ng'e kiti luo jaluo ko tho kaka nyocha nene Opio Tondo thono anyuola ne matero buche ok chok ji e Nyanza mangima. Jaduong' Nyandiko kone josiasa madhiro yiero mar kom ker mondo wedonjore buch jodong luo. To kika winji ni ng'ato be choko ji ni ker to an be an ker omiya wacho ni riwruok e teko to bende ker mar luo jodongo matimore kamano maungore bang' josiasa ni yiero gi kerno gibiya wati gi aye ketho sa mai certificate bating'oni makata angre ni yieri gi nying mating'oni ok bi yieni. Moko kuom josiasa mane oyuoro e kinde romono osiro kom Nyandiko ka gikone biro chunogi mondo gidhi e doho poni yiero mar kom ker odhi nyime. Nyandiko ngadi ngima kendo wanene ene Nyandiko ngadi mano yieri 2015 ka ker Riaga Ogala notho mane waiko. If we are going to leave the position of ker for an individual to elect, no matter how big you are, no matter how senior you are, this is something that must be done by elders. There will be no conflict, and we have one ker. And if anybody will attempt to bring another ker, then we'll go to court. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kwaya Homa Bay nyakoro Mgajuang waduogi mag motendre kod paro mar chik ma jatend piny Kenya William Ruto koro chalo ka gima odok chien e chung' mare motegno ewi paro mar chik makoro geto medo juolo choko mar osuru e pacho ka. Man kaluwore gi komiti mar od bura marango weche mag omenda ma osebedo ka dhi nyime gi romo mar gi boma ma Naivasha. Ka jafwambo marwa Walter Nyabaga leronwa moko kuom weche ma idewo loki oriwo paro mar ng'ado atamalo 3 mar osara ne gedo mar udi, osuru ma ichano medi ne mauta e kind mamoko. Bangolo chung' motegno ewi paro mar chik mageto medo choko mar osuru pacho ka, sirikal koro chalo ka gima ogo bade piny kendo chiwo thuolo mondo loki moko kuom fuoni mag paro mar chikno maichan pedhe od bura joma manyien. Lore kod jakom kamiti mar od bura marango weche mag omenda Kimani Kuria okoni gi winjore mar gwetho oko moko kuom fuoni mag paro mar chikno mosekelo liet e pacho ka. We are going to make amendments to several clauses. We have also tied ends because there's some clauses, for example, that the definition could be prone to abuse. So there are some that's been tightening on, for example, the definition to make sure again that our tax policy becomes simple, becomes understandable, and is not subject to different interpretations. Kagiloso Naivasha jokanyo ma kamiti no lieko negi nyalo gwetho oko choko mar batho sa jotich ne gedo mar ute ng'eto ma en atamalo 3 mar osara bende lieko negi nyalo chwale piny nyaka ng'eto mar atamalo 1.5. Kamiti no bende nyalo gwetho oko choko mar atamalo 16 kuom mauta kata we atamalo 8 ma ichoke gi sani bende lieko ni paro machielo en mar juole matin mondo kadha atamalo 8 no. Joti kod mbuye chwalo ote makelo hala bende gidek bedo kod bonjo ni mar liekore ni komitino chano ni mondo gigweth oko osuru mar paro mar chikno madwaro ni mondo ng'adgi ng'eto men atamalo 15 mar yuto margi. Jaod bura mamolo men jakom kamitino bende koni kamitino nyalo chiwo fungruok ne mwandu mag pur, yedhe, geche kod apiko matiyo kod teko mar stima mantiere paro mar chikno. We have seen what subsidized fertilizer has done to our food security. And therefore, we listen to a lot of views from Kenyans on how we can even incentivize the area of agriculture more. And we have made sure that we have carried those in the report so that we grow our agriculture, we grow our manufacturing, and perhaps then we will be able to increase our manufacturing to GDP to a level that at least better for this country. Gilone kalore kod gope ma piny Kenya yore godo maromo shillings bilion 958 nyiso ni kuom siling 10 ka siling 10 ma Kenya loso chiegni maromo siling 7 dhi chudo mar gope. We have overborrowed. We have for every 10 shillings that we collect every day in revenues, 6.7 shillings goes to paying debt, and we have to stop. In our budget, 958 billion shillings is being allocated to pay debts. This has to stop. We have to. Paro mar chik ne chan pedhi nyim od bura chieng' tich ariyo
mondo goye mbaka kod jo od bura. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Koromoga jonga tere nyake county ma Kisumu kama attend county ma Kisumu ko kale peace manager mar bomano ugolo milome mati mulokruok e sekta mar wuoth. Jori matatu tuk ko jori mbloche gin moko kuom mago makoro loknegi nderni mag wuoth kod kuonde chungo nyamburko. Kaja fom marwa James Okotlero jori mboto koro yuak ni pok gi hikore mar chako luwo milome odiochieng' makiny. Nukuongo golo waka mutero waka isiti mwale buru kocha nwa wito customers wa to koro seche makoro sando waka maendi makoro tiyo waka mae okwa winyi maber. Ywak mar moko kuom jota chenro mag wuoth e sekta mar matatu ko tuk nigo. Giywak ni milome mar darogi e kuonde mag-gi mapile ka pile obiro aruya kapod ok gihikore mar dar kendo mano kidekrocho chenro mag wuoth kendo medo duono yuto margi. Milome no manyochapi gi maneja maboma ma Kisumu Abalawanga lero ni ogibiye ni geche madondore e boma luo akekiore ma Kisumu Boys kaloche mag trailer kata nyamburko madongo okbiye negi luo olalo makachok kaluore gi masiche makinde ka kinde e alora no. Koro idwaro negi lu apaya marabuor, chiga, kibos kendo tuch e apaya mamambo leo. E kindego, jotuk koro odar e tesendgi mapile kendo okbiye negi luo roundabout ma Kisumu Boys. Okwagi mondo gikwa kar chung e tesend nyamburuko ma bus park ka jowadgi mamoko to okwa mondo odar nyaka e chiro ma Uhuru. Paro mabende ok girwako. Biro on Friday to kelo no leta ni mondo odar wadho Palmas ka wadhi kumoro kumodhi okomiyowa no wadhi wakia kwa sako moro e stage kucho kumodhi chunge. Okajali wuok na de kwa ngado kumadhi chunge tachulo county government ushuru. One more than 400 tuk-tuks kumwa chungende. Hapa nilo tuk-tuk kumagige kuchocho. Okinyagola kada de chung kakanduku ya stage kuchocho. Customers wuok to waka uke kagedeka. Onge customer dhi rabura mde mwana mde yalda made ma wuok kochacha. To wach mar siko dara wa mara nutero wakoni katutero wakoni. Wan gi family. Koro seche mitimo gimoro to ng'i gimoro matut jogi nigi familia seche makori keto ni siki anga isagi kama idwa nigi konyre nade. Joriemb gechego to kata kamano obuono milome makamano kendo buogo ng'anyo ka gichwalo ng'ur margi ne tend county no. Ng'anyo mokwongo tan wang'anyo ne wach ni endi kiny wadhi ng'anyo molo makimo mano paro no ero kech ng'ato ok nyal gola ene county government ok nyal gola sadi kwa ng'ato space madhi chunge adhi chung kanye to space no go create na kotwake yo makende gi Ramogi TV manager babomano Abalawanga to oniano kendo chung kar tiende ni sekta mar wuoth e chuny boma ma Kisumu nyaka rie. Nitie nyaka stores gi kuon madhe chai kuma passenger nyabeti gin gikete paka kete mtokni lak ndara ka passenger ringo gi timaye nyaka luggage mare irwake mtoka gi thuon e lak ndara ma accident be nyatimre gidhi e stage nitie space maduong madongo gidhi e kuno town service gidok kuma nwaketo gie. Tend county ma Kisumu oramo ni milome mar timo lokruok e tesendni kod tesende mamoko nyaka lu ka jopiny e sekta ni bende ochung kar chungi kendo balo gi chikno. James Okoth, Ramogi TV. Koromoga juang report no koya county ma Kisumu tero wayo mokwongo chendo maratila ka entata dakika 23 bang' saa achiel ma midhiambo naro wakikacha ni nyalo miyo wapachi kotendre gi magi mwa ikulo dhiao makawuono kapok kwa yueyo ang' nasomo kukum paro mabendi golo gi Uganda jo Kenya kotendre gi weche gi ahinya tano ka paro mathoth medo wuok kotendre gi paro mara chik. Samuel Ochanda Oyucho mar Seme Kombewa wacho kanyo ni kopogre e kind kuonde dak gi chiemo ere gima oparo ni eringa piny Kenya tend piny Kenya paro ni ujome Uganda jo Kenya mokwongo. Wacho kanyo ni ji nyalo dak nyaka sani pod ji nigi utegi kata kamano chiemo en gino bende koro thoth Uganda jo Kenya nindo ma onge go mano pache en ni unjongi ka jo Kenya nyachiewo monde kapok okel wechego magedo. Gogi kantiere Nairobi wacho ni wang' jowi mar Ramogi ler ahinya kendo mora ahinya kata kamano wang' mar Toy Market wacho ni ok en wacha makare sirikal owinjo tim nonro mapiyo mondo ne gima kelo weche makamago. Faith Mzomo kanti Malinda ne ni kacha nyakoromoga juang' med oro ote magyo yo matin kwa duogo pudwantiere kod mathoth e chenro ni maratil medikete mana kae Ramogi TV.
Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath, and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Cheza virtual EPL leagues kwa shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe wikendi. Play the virtual leagues now, ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika mbili. Chapa chap chap na EPL virtual leagues on shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Could have been done with your part of the bargain. I cannot. You bail out now. You get nothing. Follow the story of Yokubu who blackmails his neighbor. No one is too poor to have something to give. What are you talking about? Wait, please. In addition to everything else, he commits a sexual assault against Stella. I know you've been sleeping with my son. He did it. Who did what? He told me he was going to kill me if I told anyone. What are you doing in my house? We're pregnant. How sure are you the baby is even yours? Now Stella is pregnant and a lot more truth is about to come out. There's this secret. Ubawako magili kupatiana story na to suspense. We have another brother. View Sasa brings you an exclusive series, Dreadful Twist. Machiegni kendo nyakoro mga jonge chendo maratilo dhi mbele gi miweche manyien koro to wang'ado nyake piny mar Djibouti. Kwa jatend piny Kenya William Ruto ko jatend piny Kenya kata jatend piny mar Djibouti Omar Ismail oketo kokgi e winjruok mabiro keto yot e yore mag wuodhe e kind pinje ariyogo. Matimore kinde ma jatend piny Kenya William Ruto timo limbe mare piny Djibouti, limbe makoro geto nyadongruok bero winjruok kod keto kare chenro mag ohala e kind pinjego. Winjruok nyakoro mga jwang' oganda jo Kenya kod mago ma Djibouti biro bedo kod thuolo mar wuoth e pinje ariyogo maonge oboke midendo ni visa kaka yor keto mayot weche mag ohala kod tudruok e kind oganda e pinje ariyogo. Winjruogno biro mana ndalo ariyo kende bang' kidieny mar ariyo mar romo mar tudruok kod mago mag chenro moko e kind pinjego kama kornore ka gima en achiel kuom yore mag bero chumi mapacho ka e yore mag ohala gi pinje maoko. I have today informed my brother, President Goulet, that we will not only make it possible for people holding diplomatic passports and services passports to come to Kenya without the need for a visa, but I have also extended it to all the people of Djibouti, even those holding ordinary passports. From today, it is now possible for you to travel to Nairobi and Kenya without the requirement of a visa. Kodwoge pacho kanya kuro mga jwang' ji ang'wen moko manoyudo hinyruok e kinde tulo manomuoch tok yiero ma higa 2017 pod manyo ratechgi. Kaka jafwambo marwa ma Migori George maleronwa, ji ang'wen go ywak ni buchegi osebedo mana kadigni. Bang' duol mochune yiere pacho kae IBC ne lando Uhuru Kenyatta kaka jaloch e yiero mar kom mar jatend piny Kenya e higa mar 2017, duoko mane okwede kod kweth mar ruokno mar duond buchego mag siasa NASA mar Raila Odinga ema ne oting'o bendeche kaka jalar komno. Tulo ne omuoch e piny Kenya. En tulono mane okelo tho mar moko oganda kaachiel kod hinyruok mag oganda mathoth. Mwandu bende ne okethore. Lipot manogol kod duol mang'iro trogo mag oganda mabende ong'ere
kaka Kenya National Human Rights Commission ne oyango ne kwan ji mok tin 30 ne owito ngimagi e kinde tulono mar siasa. Ji maloyo 75 be noyudo hinyruok marach e kinde mar tulono. E kaunti ni ma Migori, kaluwore kod lipot ma ogol kod duolni, yango ni ji maromo 2 ne owito ngimagi ka kwan ji ma bende lo 20 noyudo marach e kinde tulono. Higni maromo 5 osekalo ka moko kuom oganda e kaunti ma Migori mane ogo kod lisasi kendo yudo hinyruok e kinde mar tulono pod manyo ratiro margi. Kana wuotho kana lor kamiluongo ni Komire to napoka nogoya gi bunde. Koro kana segoya gi bunde kamano all along nadhi osiptal othiedha kanyo eko nochango. Koro from there asebedo kamanyo ratiro mara and osekawa thuolo marabora. Akapo hospitalini karibu siku 7 hivi akawa discharged. Kufika tena nyumbani umwete ukapasuka tena kabini umpeleke Ochele hospital kwa matibabu zaidi. Hapo ndio alikaa kwa muda. Baada ya hapo sasa nikamtoa. Kwan ji maromo 4 manoyudo hinyruok e kinde tulono koro kes margi dhi nyime e Doma Migori. And this was a long journey, especially because we filed for the very first time in Migori High Court. That is petition number 8 of 2021, sometime in November. And so we are glad that indeed our 4 petitioners came out strongly. Petitioned on behalf of 7 petitioners, 5 still alive, 2 who have obviously now passed on, especially because of the violations that they suffered at the time. Nicholas Opio, menachiel kum jogo eko mamanyo ratichgi ka okale doho, wachno rikoni owuok e kar tich mare e sama lisasi ne omake kinde tulono. Dokatiyo osiptal moriwongo no Rubana Singh koro kana emana romo gi polisego ego bamna kora cham malas lisasi nokalo modonji bamna kora chich nokawo motero mbo Mission Hospital kanye mana yude thieth manotimno operation manogol na lisasi. Jogi manoyudo hinyruok e kinde tulono wachne gitiyo kod men mathoth e yudo thieth ka bende kata moko kuomgi be hinyruok mane giyudo nyaka sani owegi kod songa. Gombo na maduong' en ni ka sirikal nyalo yie to mondo mi gimiwa kata gimoro mana tin mondo mi waywego pi wang'wa kuom wuoth ma wasewuotho marabora nikech ok osebedo mayot. Osiptal onge ng'ama nochulonwa, nochulo kendwa, thuolo mag tich be ne ok odhi mbele makare. Koro akawo thuoloni makende mar kwak sirikal mondo giyie giparwa. E seche ma girito duoko ka owuok kuom doho, geno margi en ni gidhi dwa tichgi mane orochi e kind yierono mar higa mar 2017. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kwa Migori nyakura Mgajuanga teri nyake masao mar piny Kenya kama wado ni kaka yor kedo kod matha ma okopodhi riwruok moro mayudre masao mar piny Kenya ochako chenro moro miluongo ni kado kod ote. Chenro no geto jo matha mag Kongo kama imiyogi kado ma oketi yedhe moko manyaluo matiko kuom giriyo mar matha mar Kongo. Chenro no itayo kod jadolo John Karuga kinde mokalo na en jamath Kongo matuklu. Walter Nyambaga miwalet. E kar wang'o nyango e gidonjo kamiluma manie wang'e kendo kapok odeko to ng'ato ka ng'ato yudo san kendo gichako nyoso mogo. E kinde mamoko kuom gidhi nyime kod mulo mogo to moko kuom gidado lepe wich marwath e kendo moko to toko matumbo kod kado mabende gimadho. Inyalo ng'oni mapiyo kiparo ni nyasi moro dhi nyime ka kata kamano en yor tieko math mar andiwo mosehinyo rowere mathoth masa mar piny Kenya. En kado molose kod yedhe mag nyaluo matieko riyo mar kong'o kuom ng'ato. Jadolo John Karanja mabende ne en jamath e kinde mokalo wacho ni ne gichako kod 18 to gisani gisechopo 60. Wakati mwingine wakiamka asubuhi ni kuamkia pombe, lakini venye tumekuwa tukiendelea kumekuwa na mabadiliko mengi. Wanaume wanaingia wakiwa soba na huwa wanatusikiza, wanatupatia wakati wao mzuri, na tumeona pia mabadiliko
Matimore kinde ma sirikal ne ochako lwenj kedo kod kuong' moko puodhi mane koro yangore ni hinyo rowere mathoth masa mar piny Kenya kendo kaka yor reso rowere mondo thegre kod math mag pelele. Jitolea, tuna daktari, kuna reverend, kuna deacon, wakatushika vizuri. Kwanza siku hizo watu walikuwa kiingia hapa ni walevi, lakini saizi hata ukiangalia everybody is normal, hakuna mlevi. So tumejivunia tu kwa hii group, at least tuko hata kabla serikali ianze kupigana na pombe, tunakuta kuna watu walikuwa tumetufikiria vizuri, wazazi. Riwruok motelnegi kod John Karuga sani owuok oko mar jolo jok makong'o miteleuge kagisani gichako chenro moro mar chiwo kado kod oten mar puonj mondo githegre kod kong'o. Na tukafikiria hawa watu tukiwapikia supu wataendelea kukunywa supu na watawacha hii mambo ya kukunywa tembo, na wakakuja watu 26 the first time, tukaenda wakiongezeka wakawa 48, na tumeona sasa wakaendelea kukunywa, na Mungu akanena akasema hawa watu wanakunywa kitambo, waende kukunywa tembo, wanakunywa supu. Karanja lero ne gichokore juma ka juma e kanisa mar Emmanuel PCA e gwenge ma Karuga e kaunti ma Laikipia mar wuoyo kod rowere kinde ma gimiyo gi kando mondo negnegi riyo mar kong'o. Kanisa sana sana kwetu ni hali ya kuwaelimisha Wakristo wetu, kwa sababu wale wanaume ambao wamewezwa na pombe ama na madawa ya kulevya bado ni washirika, bado ni watoto wetu. Kwa hivyo kazi yetu sana ni kuwafikia. David Mwangi kod Wang'ombe Nduru ne mer tak thing to gisani gise yudo fungruok. Mimi nilikuwa mkunywaji, kwa sababu singekaa siku 2-3 bila kukunywa, hata kama ingalau nafanya kazi yangu Kwa hivyo mimi nimepitia pombe. Mimi mtu nimeshafanya kazi nyingi sana ya biashara, lakini nimeangushwa na nini? Walter Nyambaga, Ramogi TV. Is bad breath getting in your way? Freshmed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try Freshmed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Nejo pur duto Masiaya, Avepo Enterprises, koma koregi migao mar Agriculture Siaya County, kelonu Avepo Smart Farm Agricultural Exhibition 2023. Mae enyisruok maduong' mar lony manyasani, mar pur mar bando, makelo kachiel bind kothe mag bando 35 matimo maber ei County Masiaya. Chopi e puodho maduong' mar Avepo Smart Farm, mayudore pap boro, Alego Sub County, Siaya County, tarik 8 dwe mar 6 higani. Jopur bende biro yudo thuolo mar romo gi jolony madongo mag kembe mohingo 30 moting'o mago mag kothe, yedhe mag pur, masinde masani mag pur, koda kembe mauso nyithi gwen gi mamoko. Avepo, our farms, our future. Epautu Kenya kwa mwajwang wadhi county ma Migori kama club mar Migori Youth yudo loch nyalodi bang club mar Kibra All Stars rem chopela ma Migori Stadium etugo ma National Super League. Migori Youth noyudo points adek gi gonde ariyo maketo gi thuolo mar adek e chung mar klepe e league no gi points 53. Kano gi Ramogi TV jalupa coach ma Migori Youth Samuel Otulo olero ne kato doko ne gi yudo points adek ma onge churo loya gintere kod ikruok makare gigeno mar donje league maduong' mar Kenya Premier League. Pledges which the governor made was nurture a football club.
Na kujuza tu wacha nifanye hesabu yangu tu ya jedwali. Hatujajua mapema, tumejua around kufika saa 3 asubuhi ndio tumeona kwa goli yao eti hawakuji. Tumejua league ni safari ndefu sana ambapo iko na challenges mob sana. Kwanza financial problem inasumbua mpaka hata sisi wenyewe. So jua kupata team last minute wamedecide waende game. Labda waweze jua ni wamepitia wapi ili wakose kuja game. Ishara kwamba Nyakora mga jong manaka kenyalo neno kiketo wangika en ni seche maketo pin Kenya ratilo sechopo en tuak maratil mabende kori kelo ni kagi George Bati Imore Lydia pange nango okwe en mani chuny jo Kenya to kokwe ahinya mane momiyo an gi yawuot luo ka mondo ginyiso to en ang'o manyalo kweyo chuny jo Kenya gi dibed ni en ng'at achiel nyaka go bargi nikech king'iyo malong'o dwaro mar Azimio en ni koponi okal chikni to ji biro dhi ng'anyo. To sirikal bende wacho ni mae chik magi paro ni dhi keto Kenya opara moriere. Japiny penjo ni to koponi Azimio obdhi ng'anyo ka osekal chikni dhi konyogi nade? Mago gin penjo ma samoro angne duoke twak marwa makawuono maratil. Kikimere kongi mtie samer kendo biro nyakora mga jwanga mae no molo junior bende dhi welo Kenya kwanza gin kanyo gi okango mabende dhi goyo mpaka kanyelo kwet marazimio la moja wan Kenya lansi keto Kenya ratile ntwak mabiro mana bangma kete mana kera Ramogi TV nyinga Lydia Okewa sebedo kanyo gi Elizabeth Otieno mosebedo kalok na wechegi kikidhi mabor. Ngani Recho Wino kidwa winjo wenda mar nyalore di mana *8 auchiel nono *4 1 hash. Ramogi TV en od jower duto. Kushinda kaende jackpot sio lazima upate game zote correct. Nilipata 12 of 13 kwa nimewin 11 out of 13. Mimi nilipata game 11. Nilipata 11. Nilipata 12. Nilipata 11 out of 13. Nikapata mechi 12. Nilisikia kufurahi mpaka nikakaa chini. Nikapata 12 out of 13 prediction. Kwa 50 bob pekee, cheza kaende jackpot leo na ushinde 500,000 shillings ya wiki hii. Tuma neno KJP kwa 29063 na uenda ukajishindia nusu milioni. Hii lazima iende. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime migi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, bera ahinya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penjo mibni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mana Ramogi TV. Kik bai. Zile baraka unazonibariki Baba. Zile baraka unazonibariki Baba. Hebu waonyeshe unavyonibariki. Hebu waonyeshe. Kupata wimbo huu kama skiza tuni yako ni rahisi sana. Bonyeza *811 *277 hash. Kumbuka, skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote.
Ramogi no ali kalika motelo kinde mane Lydia pod nika gi weche manyien gie sani koro twak mar Ratil chakora yanga odhiambo machielo mar Jumapil tarik 11 dwe mar 6 2023 odiochieng' ma koro oganda kwano mana seche kapok oter twak mar paro mar chik mar omenda od bura chieng' tich ariyo mondo ji jod bura dhi ong'i ni to chal nade matimore kanyo ne okang' manoket mokwongo mar tero twagno e od bura chieng' tich ang'wen mokalo nyocha ne odhir nyime nyaka chieng' tich ariyo mar juma manyien mano kela twak mara odhiambo ma kawuono nyakora Ramogi yawuot luo ariyo an gi Omulo Junior ma bende dhi loso e lo Kenya Kwanza kaachiel kod Freddy Kokango ma bende dhi loso kaka chung' mar Azimio en gie sani kotenre kod wach mar kaka piny Kenya en piny Kenya mwakete ratil nikech nitiere gik mathoth ahinya nitiere weche mag siasa nitiere weche mag chike to nitiere weche bende mag dongruok manitie wechegi wachak gi weche ma omako piny gie sani Omulo. Erokamano George Badi ago erokamano kendo amoso jo Ramogi ni oimore uru wach maber kendo mokwongo ago erokamano nikech wan kaka Kenya Kwanza wa support tend mine kata obedo ni nchokwa go ne kura lakini korwa kocha Homabay aneno ka koro sani okochuno ni waland Kisumu nyaka koro wabro malando Homabay ineno ka mine me power tiyo kendo gitiyo maber koro wa support gi mar ariyo no si winjo pa jopiny josetero memorandum mar parliament ji oseyuak ka gi ka to ing'eni jomoko be ncha pok osomo bill no te kaka onego beni some gima ncha nitie kanyen kontro bill ma iwacho ni 3% ma koro okango gini go e koko lakini hie nitie gik mang'eny mabeyo e that bill koro nucho osewinjo pa jopiny ji ncha osetero memorandum e parliament kaluwore gi chike mag parliament sani committee ni Naivasha kendo nego owinjore ni nitie amendment mibiro tim nikech bill no ok bi kale kala kaka en bill no te ibiro ng'iye close by close ibiro ng'e ni ka en ma jopiny wacho nang'o koro nitie amendment ma already nitie jo committee ng'iyo koro kibiro tele parliament okango gini bo dhi e parliament kucho gi vote kaka MPs wach moro mag buogo ji ni maandamano ma onge maandamano gini time parliament gin kaka MPs magi gi whip MPs magi giti gi numbers magin go gi influence gimbe gigolo reason magin go gikel alternative ideas magidwa ni gikete bill no to ji odhi e parliament to ji debate koro wadwa ni MPs debate objectively yani ging'i mbele ging'i gir jopiny nikech ng'eyo kata kwa keto bill onge gima rach e bill nikech president Kenya Kwanza nigi ideas mane ginyiso jopiny koro proposal kaka finance bill moseketno gimbe jopiny nigi pachgi kaka gidwaro opposition be nigi pachgi kaka gin magiketo government esre koro kar go koko kar wacho ni ji biro dhi e mandamano jopiny sani ok dwa dhi e mandamano ji sani na wuotho dala ji opuro bando ng'eny yani ji sani odich mandamano onge tiende ji odhi e parliament ji reason ni ok wadwaro koro kata kokale to jopiny biro ng'eyo ni wabunge wagi nowacho magi ne giwacho magi gibiro bedo judge dhi konyo gi gang'o ka koro ng'eni seche mi reason e parliament ng'eni wabunge ogin jomoko mofuwo samo yier ng'ato dhi e parliament kaka mjumbe gimbe giluwore kaka ng'ato owuoyo ng'eni ng'ato nyalo wuoyo mamak chuny ji ma ji ne ni kama giwacho no tadier ok wanyakale koro menyise ni dhi kale close by close yani chapter ka chapter ni ma bill mo propose gima kama west ka west ikete wabunge debate givote kamano koro mane gimo nego bene temo ukango dimako tiki ng'iyo chien kocha chakiduogo wan kodi machiegni erokamano George Bati ndalo mang'eny ageno ni koro Ramogi jwang' dhi maber kendo wan bende wan maber to wach maduong' ahinya en weche chike makoro Omulo gi lange ketonwa kawuono George Bati adwa chako ni gi wes mar Biblos an ing'eni aja Kristo manongo kendo asomoga Biblos Isaiah 10 wes 1 wacho niya yaye nobed malit ne jogo maloso chike mainyo ji kendo nobed malit ne jogo maloso chike maricho mathiro ji chik mar omenda mar higa 2023 ma Omulo gi Kenya Kwanza koro chunogo ji ka kwinin mondo madhini chik ni rach kata momo dagi Ruto kane campaign ndalo cha kane kalo chike mag siasa mag political parties no wacho wachni Isaiah 10 wes 1 kawuono
en owuon Ruto ni ema koro ochuno jo Kenya gi chike mathiro ji, chike mainyo ji. Chik ni rach nang'o? Wan kaka kweth Azimio ne waselango alanda, ne wayango kendo wawacho chik ni giketo atamalo 3 mar gero udi. Ma ng'ata matiyo ochuni ka chich koyugi nyaka ichulo suruno. Ne giketo rowere manie weche mag oboke, Twitter, Facebook, digital content, ochuni nyaka ichulo suru mar atamalo 16. Ne giketo e chik marach mathiro ji ni nyaka 15 ok 16 ni temo gero ni 15. Ne giketo e chik marach mathiro ji ni kaini gi wach mora mora e weche mag chulo suru miluongo ni dispute ma ok winjoru maber kiare ni mondo mi winji e high court kidhi e tribunal, tax tribunal, ni nyaki ket e aguch kiare kacha atamalo 20 mar pesa miwacho cha. Koro king'iyo gigi duto tete wan kaka gweth mar Azimio wasewacho ni chik ni othiro ji, chik ni dhinyo ji, emomiyo ne wakono jowa te, wabunge waduto te tarik 8 manokalo cha. Ne wamiyo gi instructions mogik kotelnwa gi Raila Amolo Odinga. To wawacho negi niya, jogi okelo chik madhi thirowa, jogi okelo chik madhi inyowa gi jo Kenya te, tamre uru chik ni rach. To ne wamiyo gi ndalo nikech omulo wacho ni ne ji osetero memorandum. Chik wacho niya Bati, ni sami loso chike, to jopiny irwako to miyo paro margi, to paro ka nyaka bed ei weche midhi losi ka. Na winjo siepna ma iluongo ni Kuria, ma bende en jatend komiti mar weche mag omenda e bunge. No wacho ni koro gidhi amen, ni gidhi loko. E kuonde gik ma gidhi loko giwacho ni koro osuru mar udini mane gikelo atamalo 3 ni ginyalo duoke atamalo 5. Kendo giwacho kata ni weche moko mag digital content ka ginyalo golo. To gima duong' mogik ma bende giwach kacha, nitiere weche miketo osuru mar ikete weche mag petrol, weche mo petrol. Kadipo nono ne gikalo gini Bati, to mo mar petrol dhi medore gi -9. Mo mar diesel dhi medore gi moingo -10. Tiende ni ngima dhi idho malo moingo gimoro amora. Wan nyaka ne wadonge Kenya ka, pok nwaneno sirikal mora mora makelo osuru makoro kel gi omulo gi langeni. Osuru ma gimoro osuru, gimoro osuru. Koro wan wakono Ruto ni bro luwore nikech ndo wacho ni maandamano onge, to wan wanyise ni bro luwore gi kaki loso weche chikegi nyaka tarik ma isome budget. Kapo nono ni Ruto okitiyo malong'o gi weche ma jopiny dwaro, okiwe keto pach jopiny e wach budget cha, mi loso weche ma thiro chikeni, weche ma inyo jigi, tibiro neno gima Omolo Kanyunja no neno. Nikech Omulo to wacho ni en maandamano onge. Sani kata jo Kenya Kwanza no senyiswa ni girito Raila Amolo Odinga wachacha ni aya Kenya Kwanza mage. Jo Kenya Kwanza no se wachonwa ni girito mondo Raila Amolo Odinga go firimbi, girito mondo Martha go firimbi, Kalonzo go firimbi, nekech tin turogi. Bill miwacho ni finance bill ni rach. Wanyisi bill ni chalo ingeni nitiere jandiko moro luongo ni Chinua Achebe. No wacho niya, tuo ma ok ong'ere ok de thiedh gi yath mong'ere. Tiende niya, bill ni en tuo ma ok ong'ere, oketho chike madhi mana boro. Chik mokwongo VAT Act, Income Tax Act, Tax Tribunal Appeal Act. Chike mang'eny odhi ketho, to koketho gigi te. Tiende ni ngima dhi idho malo. Emomiyo wan wacho niya, wan jowa biro dhi e bunge kotelnegi Opiyo Wandayi wuod baba. To kwa dhi e bunge kacha, to wasemiyo gi instructions obungewa. Wabungewa ong'eyo gima ber ne jopiny. Gima ber ne jopiny en ni osuru nyaka dog piny. Ne wakono Ruto, we medo osuru malo, duok piny. Ne wakono Ruto, mondo mi Kenya dhi mbele. We keto osuru, weche mibadhi. To iduok tije moko maricho mukelo makani kia kas kia ngogi. Kiroko kucho.
wan waikore mar gero Kenya. Ada penji weche ariyo. Waikore mar ketho Kenya. Ada penji weche ariyo kapok wadhi mulo. Mokwongo. Azimio nigi kwano manyalo go bill ni piny e od bura. Mano mokwongo. Mar ariyo. Ka ji odhi ng'anyo bang' ka chik ni osekalo, dhi konyo ja Kenya gang'o? Abiro duoki. Nikech osekalo. Abiro duoki. Yes. Iwinjo Bati. Azimio nigi kwano manyalo go bill ni piny. Ing'eyo king'iyo sani kidhi office mar registrar of political parties to wacho ni Azimio ema nigi ratinda Azimio ema pek e bunge kacha. To mano be gima nie ground. To gima nie ground ne jogi omulo gi lang odhi ong'iewo jowa. Iluongo ni artificial numbers. Koro ging'iewo ema koro gikelo mondo odhi okal bill. To mano ok gima wabro wacho sani. Yes. Nitiere jo od bura mag Kenya Kwanza ma kuodho mana wach. Giwacho ni giche chande to rach. Wano konya wuoyo nikech kwa wuoyo to joga bro diemo wiwa. Koro un jo Azimio kodhi kacha wabro konyo kiruru gini oko. Nitie jo bunge madhi mana 15. Mano se wacho ni gin jo Kenya Kwanza. Abro mi namba chiel mano wacho. Wamuchomba no nyiso jo gidhunguri ni ento gino endo obro kiroko. Aya osiepna magatanga. Wakili mbunge magatanga no wacho ni en gino obro kiroko. Mago jo Kenya Kwanza iye. Duoko namba 2 mar penjo namba 2. Yes. Ng'anyo. Kwa dhiye ng'anyo. Kosekalo bro konyango. We monda nyisi but chik article 37 37 omiyo ja Kenya mora ratiro mar ng'anyo kantiere gima oko yie godo ng'anyo yo mamuol maonge ting'o silaha mora. To wan wawacho niya mondo mi wanyis jo piny mangima ni bill ni rach, chik ni rach, nyaka wang'any. To sani wang' ni ka Raila Amolo Odinga luongo ng'anyo tibiro neno mana gi wang'i. Ok en jo Azimio kende madhi ng'anyo. Ibiro neno Mount Kenya biro ng'anyo, Coast biro ng'anyo, Western biro ng'anyo, Nairobi biro ng'anyo, Kiambu biro ng'anyo. Nekech gima riwo oganda Kenya sani en chik mathiro jo Kenya ni. Chik ni rach. Emo mi wanoko koro ka gidhi mbele nigi kale ga goko nekech negi wacho ni sirikal tok lo. Osiepna miluongo ni Osoro ne wacho ni wan sirikal ok dilo obro karo gi thuon udagi yie kalura kala kelo ng'ieura ng'iew ji ukal to kose kala ni bas unurom gi jopiny. Omulo iwinjo kwano kaka okang'o goyo. Kaka gin gi kwan e od bura. E ground ma en od bura. Owacho ni nitiere moko kuom jo od bura mawuok e sirikal mawacho ni ok gimor gi paro mar chik ni kendo gin kigin to ginyalo dhi go kura ataro mar dwaro mar sirikal. An gi penjo. Mokwongo gin penjo mokwongo. Ka wang'iyo rombe mag Azimio machien gi nyocha ni waneno ka oganda mowuok kod Kenya nitie ka kwan gi gidwa chako bede gi duol. Anyalo nyisi kuom ranyisi mane en governor mar county ma Laikipia Derito Moridhi obedo gi duol. Mane en governor mar county ma Nyeri gi jalupne odwa bedo gi duol. Wang'iyane iparo nade ma nyiso ni God Kenya ok mor gi gini to wajumbe manie e sirikal ema temo sia jogi mondo tigi Azimio onyis duond gini ok gimor gi gini. Be gini chicho sirikal yo mora mora bende okelo penjo e sirikal. Ing'eyo Muredhi miwacho no to gi ginana usawa Kenya cha. Mago joma manyo relevance. Ing'eni ka gisebedo oko koyo chamo ing'eni ka gibedo gi but jakom ko ka gibedo gi liet matin. Ing'eni siasa, ing'eni nyaka isom siasa. Ike jogi gin gidwa ni gibed gigo siasa obed maber lakini onge gimoro ne atini gipingo sirikal. Kawa Muchomba no wuoko koma nyalo wacho gima kama ang'o momiyo kubed gi chik kaka sirikal ni samoro nitie. Nyaka keto kango gini busy. Ng'eno kango gin strategy mag goyo gigo strategy mag winjo. Ing'eni seche ma waketo gi busy giwacho ni Muchomba ng'at kucho strategy en achiel. Nya giwacho ni MPs gidhi go kura idhi go king'iyo ni omulo go kura kama ka ogo no kata yes. Gin mancha gigolo instruction. Gigolo instruction magi nyiso members gini ugo kura kendo wadang'e ne jomage man gi jopiny jomage maonge gi jopiny. Wandu wanyiso gini sawa
Kaya ni gimi digo ayanga no. Wabu MPs wa onyiso ni ya. Jiodeo ga kura ayanga. Wabu danga ni MPs man kure gima onge kure. Koro wa numbers ma okango kwano go mago gik ma onge mago kwanda winjo nikech ongeo the reality ngene siasa igo kwan ma reality weru go kwanda winjo ngene kwanda winjo gi kwan mikete mesa. Wanu gimo ngene numbers to ndie. To kwada keto jopiny okwada keto jopiny ni nyaka wachuna mane minyise no wakao pa jopiny mwasi yene amendment nyaka time parliament tingeno kango nego beda open gi jo Kenya owachi ni bill kunde mage maricho that finance bill because oko wacho ingeno wacho mana tribunal 20% mi wacho ni keto advance ni ingeyo Kenya ka bati ntie jo mosebedo kae po shuru chulo shuru nikech ushuru en haki mar jo Kenya Kenya nyaka kata kidhi kanisa nyaka chule tithe ka ukichule tithe malo kilemo yo wacho ne ja kanisa lakini ngene sama ichulo ushuru kokigelo develop money jomo ntie jomo sebedo kae po ushuru jomo sebedo katimo biashara Kenya ka biashara madongo mas osemiga go waiver no gise misuse jogi gin mana jomo ndiketich gionge Kenya kwanza oro ineno bill ineno gimomio ket atemo penjo ni jogi gine Kenya kwanza bende koso gionge Kenya kwanza kero ni Kenya kwanza kero chose bedo gi kese ndalo mang'eny but bill ni gimomio ket that 20% mondo discourage jomo chulo ushuru especially kembe madongo kise ngene 20% idhi chulo advance kapo dini kesi kidwa dhi appeal Mano nyiso ni okibiye mondo dhi appeal okibiye mondo dhi court nyaka chulo kanisa linga ami idea winji ami idea behind idea mimi omulo dir order kango omulo dir na dola tina chiel mondo kango ling manas sabat kwere winjo ingeyo ntie nyaka ngi idea behind gigi ntie kuonde mogolo shuru wang'eyo ntie jowa mang'eny maloso kombe maloso dirisha maloso gimetimo metal works especially joluo timo gigi yo maber serious kada jo prison bantu so ntie jo magolo gigi oko ma import gi oko koro waketo ushuru importation mag gigi mondo wa discourage jo mabro golo gigi oko kele Kenya koro wabomiyo jo Kenya ka biashara namba 2 okango ni okada wuoyo marach tada wuoyo kaka jaluo wuono okada wuoyo kaka ja Kenya kwanza ndalo mane jakomo kelo wach ndara mane igero ndara madhi ka road jo mage mane yuak no mukute jika jo rabon ne yuak ni mukute gi jo Mount Kenya ndara no dugo okonyo jogi ndara Thika road ber kabisa sani kidwa gerot 3% miwacho ni onge ng'ama ni piny midhi ng'ad 3%. Joma tiyo midhi ng'ad 3%. Ting'eyo jomo on biashara Kenya ka atamalo 60 gi 70. 60 kadhi 70. Joma ge man gi biashara okada wacho mane Kenya ka. Mosebedo ka epoka ushuru. Gembe magi isebedo ka gi kwa rent. Wacho ni nyaka wachul rent. Winji ni kwa yudo telo un manya kuchul rent. Koro sani dwa kel development kaka gero ute. Wadi bedo gi competition jo man gi plot go wabedo jowa kata jo moko se bedo ka onge ot bedo gi ot to ni kokele kaka so ni itimo housing od kata uma bay oni jo okango ginone go genia advantage mane mobiro go advantage okango nitire gi point of order Mr. Kango honorable kuro wacha ne penjo ni no iwinjo omulo owacho ni meka gin wecha winjo gik mo wacho go magi wecha winjo iwinjo wach mar osuru mar ot atamala dek minjoni gin giwacho ni gin gidwa gero udi gidwa gero ngata udi joma tiyo to en achuna chich koyugi giwacho ni ngata man gi pay slip ni nyaka ichul atamala dek mar pesa michulicha mondo gergo ot pogi kono wania bein gi ratiro mar yudo od ni kisechulo pogi kono wania udi gidhi gergi bang igni adi pogi kono wania ng'ato nyalo yudo udi 3 2 kosa 1 pogi kono wania ot ka ot biro cost pesa di pogi kono wania udigi ibiro gergi e town ibiro gergi e gweng ibiro gergi ka nikech nitie joma nigi udi e gwengegi iwinjo to jok moko be nitie man gi mortgage to joma ni mortgage pogi nyiso ni ibiro tim nang'o ni giwacho nwa nia ni ka ok idwar ot ni to ibiro timo saving to kichieng mitho tiduoko ni pesa ja ting'ado tax emomiyo wan wanyisogi iwacho ni bang igni abiro inyalo choko kao pesa no chieng' miro ting'eni bang igni abiro biro ka gisedhi nikech jogi to dhi ga dala igni abiro mudhi piyo mulo bang iga beach
Ruto gi Lange dhi dala. Koro pesa ni dhi lal. Ka ing'iyo kaka ne gitiyo gi NSSF gore piny. Kata sani ok nyal kata or pesa osiptal NSSF gore piny. NHIF be gore piny. Koro mae magikelo ni en odhi tiyo nang'o. To ka penjo gi wapenje mondi. Jatende miluongo ni Ruto nende owacho ni odni en gini luongo ni housing levy. Odhi oloko oluongo ni iluongo ni patriotic contribution. Odhi oloko koro luongo ni job creation scheme. Kendo gidhi loko koro giluonge nang'o. Giluonge ni chama. Wan gimo wawacho katieko. Gimo wawacho. Omulo okinyal chuno ng'amo mondik tich ni nyako gol atamalo 3 mondo ger ot ka ok odwar ot. We chuno ji. Ruto chuno wani mondo wagol pesa to pesa onge. Pesa migol samigolo pesa ni. Pesa ni dhi Jokisungu wacho ni disposable income. Tieni pesa ma in godo cha kogol atamalo 3 odhi dong matin. E seche mionge gimoro. Adhi mithuolo machielo Okango. Okango ng'eni nyaka gimiya nyisi ni Okango nigi yawinjo. Okango poko somo plan ni mowinjo maber. Housing plan ochakore gi Kenya Kwanza. Housing plan ochakore gi Jubilee. Ndak ne gigo koko ndalo mane uru launch. Kata wanazini wan gi housing plan. Kata gimbe gi Kabro lero ni kaka maro. Wan gimo pogore ni wan ok wakaw gowi mar gerot. Wan wacho ni jo Kenya nyaka riwre magerute gi. Tingeni idea manie e wach gerot gi nyaka Okango nyaka ng'e mokwongo. Yes. Ruto ose launch utegi more than 43 counties. Counties have prangwen gadek. Counties kada uma be no be winji sami gerot gik moko manyaka ngi ndara nyaka ger kacha cha stima nyaka ket kacha hospital nyaka bed kacha police station nyaka bed kacha ndie jo midi dictate ingene en the whole development matimore kanyo namba 2 ingene sami ngene sano wada wuoki gimoro me ngato go dala e kachiel e ka beach ni ngato nigi rangae sano wada dhinie in the next 50 years nyithindwa mobro nyuologi ji bro chako gerot ka di malo gori mane development kaso namba 3 ni jo mingado ko wach ni 3% ok en 3% ma salary en 3% moket cap oket kaka ogik ngama cha ichulo nus milion achiel golo alphabet in fact mane mang'eny wadong gi dakika 2 tade penjo moro mondo watik piyo inyisa ni sana en morumo ni kawuono otin kata roma koro omulo ondike tich gi kambi un ji 60 idwa ni igol tamala dek kambi beno gola atamalo 3 king'iyo gini nyiso ni chuno kambi mondo med jotijene duto te atamalo 3 madhi ne sirikal mok dhi ne jogi dongi paro ni un kambi nyalo ng'ado ni an aonge gi pesa atamalo 3 madwa medo jogi kara dongi ji matin manyalo medo atamalo 3 tiriembo ji tich gima chalo kama dongi ok kwano kuom sirikal ma dhi medo tich nikech nitie regulations mag jomatiyo. To kose wach ni employer ni mi atamalo 3 to imbi gola atamalo 3 mano in mokonyi ok okonyi kata jati mano nyiso ni jati nyalo medo msara nyalo medo msara mano in fact mano kadhi konyi kata ko unyalo winjoru kode kaluwore gi bargaining agreement maru matich ing'eyo ni samutiyo cha anti contract mondiko but gima nyaka ji winjre ni sani ideas opogore. Okango gimo ne watemo rito mondo giwach ni gibed ne gibiege idea mar gi parliament ni wan watimo housing plan to my idea ma wan go to wadwar ni kar kete 3% utime kama nikech at the end of the day onge ching mobro implement idea ni kopogore gi sani mano miyo sani jo Kenya nyaka riwre nikech gimo watemo achieve duong' moloyo gima Okango gine wacho kokone sabro liekonu watieki katieko aliekonu gigoro pachgi ni kata mumo dagi nikech en chik mathiro ji wan kaka kweth mar Azimio wik mwadhi chakoni wadhi goro pachwa ma waluongo ni the people's budget wabro pedhe ayanga wabro some ayanga kendo ji bro yiego omulo anadwa ori Ruto dhi kon Ruto mondo tim gik moko adek namba 1 owego agoko mondo mi odog piny obed mos olor piny mondo win jopiny namba 2 ogeng' weche mag mibadhi tax okonyiso ni mibadhi onge mibadhi kiketho to koro tax be dok piny namba 3 mogik jo Kenya Kwanza nyaka weche mag achuna chich ko yugni okwadwar nekech wan wang'eyo ni tani economy rach to ka economy rach ichuno ng'ato ni gol pesa ni mondo dhi kama ji wuoyo ji winjore emomiyo wan wasewinjore gi jopiny wik mabiro ni wabiro goro chik mar jopiny wabiro goro budget mar jopiny wabiro some to biro neno to biro compare gi margi ni en weche madhi thirowa emomiyo wan wacho ni wan
kudwa kale gi thuon wachu to ka kudwa kale wachu wan gi mwarito uni kopo no kale ga chuna ka kuchuno ni tunu ne mana gima mino molo kanyunja no ne ni gima wacho ni gik moko adek amba goero kama nikech wacho ni gidhi somo budget ok ng'eno budget ma gidhi somo no mano budget mar campaign ma 2027 gigi somo budget mar realistic wan wacho ni we are ready to bite the bullet but gima watimo gima ber ma mbele kucho dhi konyo jopiny to gima miyo nadhi wuoyo gi Ruto no senano kwano waseriembo joma kwelo sani wano ing'eno kochuno ni nyaka wachni order fight corruption gima itimo ni gima iluongo ni action ka ng'ato kwalo iriembe sukari ka ng'ato timo kama nina kwa osemak joma ncha supply sukari koro ing'eyo oil sani ogiling watiyo kendo sani okonyal duoko isewuoyo ling okango nyaka ng'eni action ma nyaka ti namba 2 onge agoko gi fact ka en ga agoko gin magi go agoko nikech ogonego beni gibet ginyiso jopiny gima nenore ogi magi wacho cha ni giparo gi pachgi koro anyiso kango ni jo Kenya te kendo awacho ni jo Kenya na Wakenya wote watakusanyika nyuma yake William Ruto wakisema Ruto aende alete maendeleo hiyo ndio tunataka okango nyaka ngeni sani gipokose chezi an gima ng'eyo wane yie to yieni hotel ne Raila Amolo Odinga kor wan wawer ye marauma ye kano ye tinga molo ye koro dhiyo ye kano wan wadhi donjo ye mar Raila Amolo Odinga yieni madhi reso jopiny weche mag chike mathiro piny mag Ruto wasekiroko te udagi uyie wadhi kiroko to gima duong' mogik watieko jopiny osewacho ni ok gidwar chike mag Ruto jopiny osewacho ni gidwaro chike mabiro riwo ji duto te mane yie mar Raila Amolo Odinga kelo nyakwara mogiro kamano kuom ketera Ramogi TV ratil mulo iwacho dho Latin nyakwara mogiro kamano ahinya kum kete Ramogi TV ratilo dhiambo ni obedo mochwakore kata kamano odhi chwakore juma manyien mwadhi ni nikech madhi yudo kose kal kata dur piny budget achiel koda paro mar chik makoro igeto mondo mi otigo do miloso godo budget mibro som tarik 15 nyakwa Ramogi erokamano kum kete Ramogi TV nyinga George Batilo jogo mosiro chenro mar atika wuono warom kendo juma manyien Nyasaye mondo bed kodi. Watimo mos kuom lando tho mar John Richard Odhiambo Gango mar Menara Boys Secondary School manotimore tarik 30 dwe mar 5 higani. En jod Florence Otago, en wuod mosenindo Simon Ogango kod Sarah Achieng mag Asembo Kolal. En wuon Simon, Benjamin, Lynette kod Claire. Owetene gin Collins, Ben, Combat, Emmanuel. Nyimine gin mosenindo Jen, Roslyn, Karen, Esther, Rebecca, Ruth, Eunice, Christine. En yuor Beryl, Winnie, Jacqueline, Lovena, Sharon Gimamoko. En Orjen kod Michael Otago mag Sakwa Wagusu. Igole Star Mochwari tarik 16 dwe mar 6 higani. Yik mare nobedi tarik 17 dwe mar 6 higani. E dalane Asembo Sangla